Pogore ma bende jotuo osebedo ka yudo kanyakla kod ber winjo achiel kuom jatuo ma bende wacho ni sani entiere koda ting' mayot mano mar yudo yath kokalo e okumba mar SHA kipimo kod mano mar NHIF. Aparo na chako kodi Dr. Gregory Ganda kintiere kaunti ma Kisumu. Moko kuom jotuo ma bende Judith Nadayo dhogi wuok mane kaunti mano ma Kisumu, kaunti ma Siaya, iwinjo kanya achiel kuom gi wuok Katolo, moro wuok Imbo. Ng'at nyalo penjo ni takoro jo TRH nosebedo elevated, noseidhe ngas mamalo nyaka koro entiere level 6. Nang'o ni jotuo pod duogo mana nyaka kaunti ma Nairobi yud thieth mar Kenyatta National Hospital mar mondo mi giyud tuoche mar mondo mi giyud thieth mag tuoche matamo kaka kansa kod mamoko. Okawinjo, just repeat please. Okawinjo maber. Erokamano ahinya. Samoro nyalo mna nyiswa. Koro winja mana kamanya koro ngajwang chal ka gimoko winja. Aparo ni Dr. Miskele kini mabende koro pod iloso duol ka Dr. Ganda kanyo. Winjo kanyo moko kuom jotuo wuok mane gwenge mag Nyanza pod gibia kilomita buora nyaka yud thieth maduong' ma Kenyatta mar mondo mi yud thieth kaka mago mag nyarogno gi mago mag kansa. Mit mane manang'isi ni en wach malit mokadho. Yande moko kana tiyo Kenyatta yudo ka jatuo no Homa Bay ochopo Kenyatta jatuo okera no timna jatuo man gi kansa kochopo to bende ka ochopo moleo ngichgeche gi bende gin mag wegi ngise ni koroni onyakudu clinic next week o rafea modogo kata giwo dhi chamo kodi kiani ke chakni jatuo konge pidhe mondi kodi ikuthiedhe to mai gwa timne no kata ka nyakawa mo amna Katolo ka sandeni obiro mane manyo thieth Kenyatta kodi sani to be kata giwede mo dhi dago kae to boda ka ji ni thiedhe no to pesa dimo tiyo e wuoth ko biro kae emomiyo pile atemo chayo gimoro ma ni wach mar tero weche mag thieth kod gwengi governors gi county government negalo ni healthcare en gimoro ma nyalo kele sunga moro ni kilo pesa ni ka gineno kata hospital mag wegi gino ni mamna molilo ni pesa healthcare nyalo en very expensive ma county government nok nyalo afford to ngiso gi pile ni kadi beni un jogo ma jo diera as county government tuboge ni ibo wacha dir ni gini nitie kaka ukora mitimo no ng'ato dwaro ni oro 10 billion in 1 year no as a shareable revenue to more than 50% ma pesa ma national government oro nini eni di chulo kodo sara mag jotich mag thieth bang'e idongi billion na bich nyemela timo goma endeleo kod gweng tidwa gedo godo and all that is not possible mo pile wangiso gini debe ni governors gi jogo mariek de gitimo gibelu ni costing of healthcare ngeni kan chako devolution governors they are very impatient no gidwa rito mondo sirkal ongis gini to healthcare modwaro ni en pesa dimu bodwaro mondo tim go weche mag thieth kane ruto temo ngiso gini watim wa devolve gini mos nego chini hapana mano ipingo devolution wan mi watini wabotemo maruto kuno na giwo ni kauru kara weche mag thieth go but the challenge mano timre kani no ginge the actual cost ni kungisi ni the offer the run level 4 Ninti chulo saraka, inti yedhe, inti maintenance, magono gingio. Kusa nigi yuak ni pesa, wakoro ni pesa no dong Ministry of Health koni, to migi teach. But the fact ni kikera ni pesa, nima kiduaro, they don't know. Emino kasa nino ka jopinya chulo gidedi gini in, iti uni diagnosis sekot gwen, tiki sini di Nairobi. Icha koki kanye, Nairobi ucha ilu tithi kanye. Nyocha nera muru tuo. Kuna nyaga go wamaini kanye mo nyalo de kony mayot ki dhi main hospitals to ker kata wachi nyanya kawa ni kende en ki dhi corridors mag hospital ma Kenyatta ka ki dhi moi jogo mang'eny hospital gin jo nyithiwa jodela ma amna kaluwa to koro mar national hospitals gi ka koro jo TRH ngini koro en mar piny owacho nikech ka koro osebedo elevated to gen man en mar county in fact ranyisi ni kero setemo kar manyalo gimonyalo kero setemo nikech kero wacho ni no dhi timo some 3 changes e health sector mondo okonjo piny mokoro yeno dhi loso financing kata mar pesa mar okumbani maido no keto SHA kendo angiso jo piny mondo o register ano ka Kisumu county ni 150% gimowinjo piny ka ngeni seche mi register SHA okit konyi Ruto okitime Ruto favor ngene ka jomoko kete siasa ngeni jo kaka jokaluo waero siasa koko ngayo ni sharach to ngo itamri register SHA ngeni ni sando ker seche mi chulo SHA kendo kata jogo kata ma jok ma Mount Kenya region jogo mapigo ker kata in politics king uptake yes registration is very high kasha ni rach ahomo gini register high because ngeni seche mi tuocha kane de beni ija pigo igori pinti sinti ndio to de loski 1200
to kani chulo kata sha siling 500 dwe ka dwe chulo 6000 for the whole year ko kar mondo chulo 1200 ni in 6000 nicha ema konyi ko sasa mo kete jisa do inimo kitimri inimo kikonyri neno mano moko kar pith maduong' ma Kenyatta Mario en ni sasa yama idhi hospital kata ka debe ni everything okiyudo ndiye amount ma serikali buchulo ni katiko en ni nyakwangi kaka jogo mag counties ni seche mako Ruto oseketo shano mutieko no KEMSA setimo reforms no chako omedo nyaka pesa e KEMSA mojo ni nyaka local manufacturing kuro modong ne en healthcare workers gi jog tich matiyo hospital gi en gima enting ma county nyaka be responsible for sani ko William Ruto no ngiso ni no wacho no bondiko jothieth madhi mana 12,000 ko to kono pinyo to jomoko ngiso ni jothieth mana ndege ni jomnyamrerwa ok nyal luong ni jathieth nango kichiro wuoth kor gwen ko ngisi ni in gi sukari in pressure ni idho malo ngisi ni mama in gi